Aneno ka ntimo kuom penjo maya kuom jowa ka Godona Yoro wacho ni nitiere kodwa chenro kata kamano wacho ni ber to wacho ni ber ahinya. Mano wacho ni jogo matiyo kod ndege yor wuoth gin jogo matin sana. Ok thoth oganda jo thor tiyo kata jo thor bedo gi nyalo mar tiyo kod ndege. Ere gima inyal tim e neno mari mano ni giywa jowuoth mathoth nikech samoro kata oting'o ma ji 37 ka oting'o ji 37 tinyalo yudo ka jomoidhe tin mokalo kata mana didek no e juma. Ere gima inyal tim mondo mi ywa jowuoth gi Ramogi? Mokwongo destination, tour destinations. One gi tour destinations maber dhoo Nam Lolwe ka ma kidhiye to inyaneno beautiful beaches, sunset gi gik makamago, inyaneno lee, inyaneno hippo point, but okiyud ka marketing malongo itimo ne tour destinations gi. Koro jok madwa biro rango gi iyudo ka tin moloyo ma nkech onge jomong'eyo mang'eny mani gigi ni ka. Otende mane dhoo nam onego winjre gitim marketing kanyakla kata ka giwinjre gi Kenya Tourism Development Authority mondo gitim marketing gi make sure ni ji ong'eyo ni gintie, gi make sure ni destinations gi jopiny ong'eyo. Inya yudo ka destinations gi kata jo Kenya wegi kia ni nitiere destinations maber e dhoo Nam Lolwe ka. Koro marketing no kotim tiyudo ka jok madwa biro gi ndege mondo ne kuonde gi bedo mang'eny. Kisumu nitiere gi jok madwa biro neno ndio, but pod ok ging'eny kaka dwarore. The Western Circuit, Tourism Circuit, pod iyudo ka welo pod tine moloyo. Apani mae gima jo counties ma nie dhoo nam nyalo winjre to gitim collective marketing. Nikech ka county ma Homa Bay dwa time to ginya yudo ka expensive moloyo time as a county, as one county. To ka giwinjre Homa Bay, Kisumu, Siaya kata Migori bende odonjo kanyo, tinya yudo ka gin gi pesa moro malong'o makoro ginya timo marketing maber mondo ji otigi gi ndeke mabiro mondo ji okel pesa dhoo Nam Lolwe. Erokamano ahinya Ramogi.